Kamano kwa kanyo ni tend municipal ma Homa Bay ochugo komiti makoro biro tayo chiro maduong' manie boma ma Homa Bay kuom kinde bang' ka yiero mar jotend chirono ne otore jumbe 2 mokalo. Moko kuom johala kod jochung' mane laro lemo mopogore ne ogolo ng'ur bang' ka yiero mane ochan dwe mokalo ne ochungi apoya kaluwore gi weche mag arita kwe mane gikoni ne ok ber e kinde mane dhi ta yiero makamano. Manager municipal ma Homa Bay Sigar Agumba okoni ochunogi mar yiero komiti mabiro tayo chiro e yor kojolo e kinde ma gidhi nyime gi chano yiero manyien. Omedo ni chiro no ok nyal bedo maonge komiti mataye kaluwore ni thuolo ne oserumo mar jotelo mosebedo ka tayo chiro no. E seche ma wantiere ni kaka city manager asetiekora gi jowagi e thuolo e lo sirikal mondo watiuru kanyakla wakonyuru jopiny nikech gigo duto itimo mana ka kwe nitie to mana gi ndalo mwanyatimo gieno. Koro at this time office ni ok bitiyo ne factions kaluwore gi kaka ne gichung' to gidhi tiyo ne jopiny duto te kaluwore gi sheria mar the county government and the national government. Koro ananyalo mana kwayo ni siasa nitie kata nitie gi seche ne to kata ka jomoko ne poko obedo gi chuny makare, an gima kwayo jopiny kata johala te ma Homa Bay ni giket kwe, johala te o back this leadership. Asirogi for the time being nyaka chieng' moro yiero bedie makare. Abro miyo gi advice kaka itiyo kendo support mara mara ma gibro dwaro kuoma abro miyo gi kaka jakom mane tiyo. Campaign ngeni katimore to lef jakier. Wakwayo joma nwa kosonegi mondo duga wabed together ne koro an office. Joma nohero wabed. Joma ne bathe koni. Sani koro onge gimoro ni kone gi kone. Waduto wan ji achiel. Office en achiel.